Kopogore gi mano en ni duol mochung' ne yiero e pacho kamano IEBC gikone to oyudo commissioners manyien bang' bet maonge kod commissioners kuom thuolo mar higni 2. Jakom manyien mar IEBC Erastus Ethekon kod commissioners mamoko 6 ochamo moma kendo singo maneno ni gimiyo luor duond kaachiel gi ombulu mag Jo-Kenya e yiero maduong' mabiro. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, ting' maduong' mochomo IEBC en timo ikruok malong'o ne yiero mar 2027. Ng'wech mar yiero maduong' mar 2027 okalo ong'ala maduong' mogik bang' Erastus Ethekon kod kweth mare kawo apisi ayanga ka commissioners manyien mag IEBC. Erastus Ethekon. E twak mare mokwongo tok mako widhiang', jakom mar IEBC manyien Erastus Ethekon osingo mar bago yiero ma ohuyanga kendo man thuolo kaka yo mar miyo duol ombulu mag jopiny. I wish to state to the country that my first and foremost loyalty is to the people of Kenya, who hold the sovereign power under Article 1 of our Constitution. And that power allows them, therefore, to exercise their sovereign responsibility, including their right to vote. And therefore, I wish to assure Kenyans that their voices will not only be heard, but they will also count during this the coming elections. This swearing ceremony is not just about fulfillment of a legal requirement, though through the administration of an oath. Rather, it is about the transfer of trust that Kenyans have transferred to you. In you now resides the solemn responsibility to safeguard one of the most sacred rights in our Constitution, the right of every Kenyan to participate in free, fair, and credible elections. Gilony malongo mar osigo mapek ma oliero e tokgi, osigo ma osegoyo piny jokombe machon mag IEBC, Ethekon okwayo oganda Jo-Kenya duto mondo wuoth kode e twech achiel kendo konyo timo ikruok malong'o ne yiero maduong' mabiro. I urge fellow Kenyans that you must show up, you must engage, you must vote, and you must participate in ensuring that we do our job very well for the sake of our country. Gi ote machal gi mar Johana Jabatiso e thim, ogai mar doho Martha Koome osiemo Ethekon kod lange mondo ochung' kar tiendgi e tayo weche mag yiero ma onge yiengore nyakonchiel. Deficit of trust poses a real danger to our democracy, to our national cohesion, and our constitutional order. You must rise above this crisis of confidence. More than perhaps any other institution in this season, you, the IEBC, must earn the trust of the people through your conduct. You must always ask how the decisions you make, just like we do in the judiciary, impact on the society. Koome oparo ne commissioners manyien mag IEBC ni ting' margi maduong' en duoko yie mar Jo-Kenya kuom IEBC kuom tayo tijegi e yor ler maonge yiengore nyakonchiel. Commissioners manyien mag IEBC gin Professor Francis Aduol, Nderitu, Dr. Alutalala Muhwana, Karen Sorobit, Fahima Abdalla, makoro oyer ka jalup jakom mar IEBC kod Hassan Nur. Bang' chamo muma, ting' makoro ochomo IEBC en bago yiero madunde kuonde chung' od buche 5, kaunti 1 kod wards 15. Kuonde chung' od buche ko gin Banisa, Magarini, Ugunja, Malava kod Kasipul, kaachiel kod kaunti ma Baringo. Ting' machielo en timo ikruok malong'o ne yiero maduong' mabiro e bwo higni 2 kende, kaachiel kod goro kiewo mag gwenge. E kindeni ma Erastus Ethekon kod kweth mare ochako tich ayanga kaka commissioners manyien mag IEBC, ting' maduong' ma ochomogi en timo ikruok malong'o ne yiero maduong' mabiro e bwo thuolo machuok mar higni 2, kaachiel kod duoko yie mar oganda Jo-Kenya kuom IEBC, yie masani obanjore katok opuk kalure kod duoko mag yiero maduong' mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Supreme Court, Nairobi.